Erokamano Sharon. Wamunyoro sechako chama. To wan kaka jopuonj ok wane shares momiyo wakanyo. Nikech ang'eyo ni kanyo ji donje gi shares. Be policy statement mare be pok onyiso wa kaka obro timo wach issues mek puonjo. Mar ariyo, Luo Nyanza neno kokawo nyadendi moro oketo kanyo. Mano nyiso ni koro shares wan go adi. Onego nyiso ni wan gi shares adi. Atala mar adi. En achiel, kose ariyo, kose apar. Koro in the unlikely situation ma koro loso sirikal, wadonjo kwa ng'eyo ni kwa donjo kama to bro yudo kama. Otherwise, wan to sani wan e broad-based government. Migosi Aida Odinga nowacho ni koth nyidho. Seche ma koth nyidho ni, masani wadwaro kume gi koth manyidho e sirikal ni. Koro gimwa nyalo yudo broad-based. Momiyo wan kaka union wadwaro ni wayud gimoro ma nyalo konyo wa e somo, sekta ma somo. Mane gima thago wa sani. Ok wanyal bet ni wagoyo siasa kwatieko kura, watieko ombulu to wadonje siasa. Wagoyo ombulu to en siasa. Sani en tich kochopo 2027 to wabiro biro to wawacho ni wan kaka jopuonj. Wang'iyo ni ng'ano ma nong'iyo maslahi wa, ng'ama dhi ng'iyo maslahi wa. Otherwise, shida mekwa munyorogo, wan kaka jopuonj, pok waneyo shares momiyo wa. Erokamano. Erokamano ahinya. Obuone imbe na mi thuolo